Machiegni kendo nyakwara Mgajwang'a teri nyaka e paw tuke kama season manyien mag tuke hockey nochakore ayanga ka tuke maromo 23 e kidienje duto mar yawuoyi gi wakeni nobagi alap ma City Park buore Nairobi. Tim mar Wolverines noloyo tim mbalariany ma Kenyatta gol 1-0. Golno makende nolo gi jatugo Cynthia Mole dakika mar 10. E tugo machielo manobagi alap onogo ma City Park, tim mar Wolverines nolo gi tim mar Amira gol 1-0 ka golno nolo gi jatugo Gilly Okume dakika mar 17. Jaloch higa mokalo Strathmore noloyo tugo achiel e kind tuke ariyo mano bang' loyo tim mbalariany ma Nairobi kapok oloyo gi tim mar Blazers gonde 2-1. Today, we are where we want to be. We made some good, beautiful signings, and the team has really been working hard in practice so that we can be able to win in a respectable position this season. Yeah, well, we won. It was a labored performance, right? So there's quite a few key learning points going forward, things that we need to work on.